Manusia nama orang aja liko kada. Podi. Tomage tama mo kako kombaga gibe wibe rimbi linga lipo kangisi gambaka no tuling. Gao nambaka. Abido janya na kodi. Gao Mage nambaka. tama mo kudwara mbaka kwe. Manu kura yani tende na puopi. Buka kanyalo da kanda fresh. Winji. Usip na maro ni wasomo ko na aja liko kada. Bwana ngata beneni e peny moro mera. Bwana ndalo chane wo winjo mabeto ne wariek. Wani ngini onge gimana nyalo tamo waga kelas kata ansa. Ne wan gi ansa mora mora. Onge ngame nusiep na masene nonga. Kata na buno enga girieko. Nikech en onge ansa menose kabae. Chieng' moro japuonjo donjo e kelas bwana ipuonjo wa chemistry. Chemistry. Ok miusa yath. Ok miusa yath. Migine. Chemistry. Subjects. Misomi sikulo. Mena japuonjo donjo madam Maria to donjo kacha mudo kwatini. Everybody to the lab. Waringo wawuok wadonjo lab mera. Pod wan jo form 1 kod gidi wapuonjo introduction mag gik tools manie laboratory kanyo. Thermometer giri chiuno ni kula par gik moko ni apparatus. Kel thermometer giri. Chiuno mana thermometer bwana. Thermometer ni degree. Oh. Nyala chial. To wata pod wane secondary to thermometer ni degree. Omeno chako gol nyaka gine moro. Chako gol gine moro madwa chalo jagila ni. Jagila mama ni kaka ot kani. Bano kel majato kuri luongo ni bika. Ondiki nyaka. Kendo ni nyaka gine. Ondiki nyaka scales. En koro pokore gi rech to en gi scales. Pare. Ipani magoto ginang'o. Mago mipuonjo yie. Chemistry. Ochako gol moro. Koro gol moko adi. Madwa chalo re. Moro wachi ni. Koro ing'iso wa class, this is a burette, say a burette, wan wayo ma burette, wati kodi ngeni wan jochienu, koro wan wakaga pes, giupo oko chuno wa. Mero chako gol machielo ni paepeto, mera ma jo class olo, wan wawinjo mana kaet, rumo mana kaet, emo wawinjo. Mera kiduogi penjo, ne ariyo moko dong' ipenjo, to wan emo wakwongo wating'o Bado. Ne nitiega tactics moro ni yande, nitiega tactics moro ni kapo ni ionge ikia gimoro. Kikiling nikech inyalo chak kodi, ne mikwongo ting'o Badi. Ato donge wating'o. Japuonjo dhi osema jaliko kata direct. Jaliko kata. Ene moja kode bwana majo kila suguru mocho ni to mango ma kawuona jalimu ng'e. To matek manade. Binge gima mirilo na jaliko kata. Eno tuomore gi gik moko. Ibiro yudo ka kelo gik moko nono bwana dong wawene chance ni mondo wachi. Tang'iye ta. Odwoka nikech nitie kaka nwawuoyo ga. Mkata koko wuoyo tang'iye na dier. Itwa wacho ansa to yie na niye. An go. Dongi neno ka gigi rumo gi et. Tanyiero nikech ang'eno sayo. To ka jali wuok to siema mana ni this is Loret and Bomet. Ni kare no winjo mana ni nikech gigi koro rumo gi et. Biuret gini japuonjo chope gigi biuret to gi paepet. Oko mano to lwar gi Loret to gi Bomet. Omera wando udongo duko pamne bwana. Opamne manyaka japuonj bende opamo. To kitieko ne to wach ni follow me to the staff room. Bwana gima nwaneno kaja jopuonje koro roko wanwore anwa nyaka japuonj siari mok rok gaji. Omera jopuonje makidonjo staff room maxi. Bwana jopuonje lari alara. Ilari alara mena which boy is that? Come here. Iro dhime wiyo kujue.